Jood bura ma kaunti ma Nairobi omedo duondgi e seyo piny owacho kuom tiyo gi teko mokalo e keyo jong'anyo ahinya to mokalo to moloyo dino negi sandogi kanyakla kod nego moko kuomgi. Okang' ma obila tiye gi ligangla e jumani ne jong'anyo giwacho ni rocho arita ma piny Kenya kendo dhi tok ratiro mar jo Kenya. Ahinya to giwacho ni obila monjo jodak e kuonde ma ji yutogie ni piny ka giwacho ni manifesto mane gisingo mar rito jo Kenya ok luw kata matin. Gimedo ni MCAs ma Nairobi manie bwo riwruog Azimio emosebed kigeto e monj mag obila go. Ahinya to giwacho ni manyogi kod obila mawuondore ni gin jofwambo, jous gaset, jogo picha kata mana jo andaswekra mondo mi giyud thuolo mayot mar makogi nimar gin jood bura mag Azimio. E bwo seche 27 mokalo, giwacho ni moko kuomgi osemaki ka giwuotho e chuny boma ma Nairobi ma gin kaachiel gi Wilfred Odalo mar Mabatini Ward, Redson Onyango mar Ngei, Peter Imwatok mar Makongeni, Peter Owera mar Huruma kaachiel gi Vin Palapala mar Kitusuri e kind mamoko. Mopogore kod MCAs, jomamoko ma bende obila gi geto kendo ndhiyo gin Eric Otieno janon omenda, Anthony Osulia matiyo e apisi mar budget kod Victor Obel ma bende tiyo e assembly. Gimedo ni monj manotim e kuonde dak kama ji yutogi ni piny e pachoka en achaya ne hustlers ma piny owacho nowinjo bed ni miyo arita. Kuonde ma giwacho ni monj osetimore gin kaka Kibra, Kangemi, Huruma, Mathare kod Dandora e boma ma Nairobi kanyakla kod Kondele gi Nyalenda e boma ma Kisumo. Bende giseyo gima giwacho ni piny owacho geto oganda joluo migolo e udi kendo igoyo kendo inego. Gikwayo piny owacho mondo omi katiba luor kendo orit ngima jo Kenya duto maonge akwede. Jopuonjre madwaro donjo e kuonde tiegruok mag weche thieth Kenya